Governor ntiere ngama penjo ka CPA Evans Ogutu en Migori County kanyo. Penjo ni penjna Governor Ochillo ni chenro mane men godo mar loso IEDP 2022-2027 mano County Integrated Development Plan nikech wacho ni mae ndie ema konyo luwo dongruok mage. IEDP ma 2022-2027 ne waseloso mwatere wa assembly nyocho setimo nwang'ono makende mokadhe. Koro gimodong' en ni mondo wakete oko, wakete ayanga mondo jopiny ong'eye. Thoth paro mane IEDP ma Migori no wasumo kuom jopiny, thoth dwachgi bende nitiere kanyo. Kenda mor mar wacho ni bajet ok ne nyal losi ka oko olosi IEDP. Koro wan kare, wan mane yo maber mar chopo singo mane watimo ne jopiny. Governor, ka koro wadoke wach mar gope